kinde mosekalo wasebedo kwaneno ka jopuonje mago mag mbalariany gin bende moko kuom gi noriwore koda jopuonje maggi mano mar sundo piny owacho mar neno kaka jopuonje inyalo chul mago jopuonje mago mag mbalariany. Ondiek bende rwaki mar mondo mawinja na pachi kotende kod ng'anyo kako osebedo ka dhi nyime gi sani kako osechunge. Erokamano Sharon, aparo ni gima jowa nyaka ng'e madwa nigi wawinjore ni katiba mar Kenya e pende mar 43 dwaro ni mondo ng'ato ka ng'ato bed gi ratiro mar somo. Kiweyo somo mamalo makoro wantiere sani ma universities ma lecturers nogomo article 53 be dwaro ni mondo wabed gi free and compulsory basic education. Koro sani osigike level ma degree is supposed to be categorized. So winjo be ni kete kaka basic education in my view, but mano iro bro discuss later. Chik bende 37 yie ng'anyo. And ng'anyo norwake katiba and oken gima chakre kawuono, nochakore a history and theory of rights. Kama ne wane gi miluongo ni the Magna Carta, mano kelo ng'anyo mang'ongo, mano loso gima niluongo ni human rights. Koro human rights demand ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro noero mar dwaro ratiro mare kaluwore gi gino motimo. Emomiyo seche duto ibro ni ka sama paro sama ji opogore paro e tich to nyaka dhano ng'any. Emomiyo labor king'iyo history mar university strikes in Kenya, kata teacher strike kata doctor strike, en mana ni government mora and ok en Kenya kende. Strike is something more unique to the government ma Kenya and something which is worldwide, global, nikech jite at different levels nigi dwaro mopogore opogore. Tiyudo ni dwaro gi eki being ni gichiwo teko gi mar tich, kata gin gi expectation ma ging'eyo ni kidhi bede tich tiyudo to ok oyudre level mowinjore or ok ochopo kiwango madwarore, tiyudo ni nyaka koro gigwandre. And gwandruok gi eki kaka japuonj wacho ni tere court, nitiere gik moko ma kitere court to court biro wacho ni gionge gi jurisdiction. Kata kidhi industrial court to gibiro wacho ni dak no temo discuss gi the concerned parties. Koro biro ni concerned party ka and ministry mar education to gi the teachers, the lecturers. Koro ka ne gidwa discuss otamre gin nyaka koro giwe tich monde ka concerned party obi obed kod gi piny. Koro gima ginyalo tere court en winjruok ma giketoni. Ema koponi koro winjruok ni ok obedo honored kaka winjo secretary general owacho, mane instrument ma koro ginyalo tere court as a collective bargain instrument and a return to work formula. Magi dogo di tich. To ka koro gidoke tich to kobedo implemented, koro gin gi gimilong local standard ma chiko yienegi ni ginyalo dhi court ma gi demand ni that contract, that agreement has not, because macha collective agreement. Ke kokuongo ka ne ginya dhi court to ne gidhi gi gimilong ni individual agreement. Koro sama gidhi gi collective agreement ni eka koro ginyalo bedo hard ma inyalo winj gi motegno. Emomiyo ng'anyo no was good. Gima dwa kwayo ma bende nyaka Sirikal gi jowa duto winji kaka dwa caution Kenyatta University oyiena on this program. Iyudo ni nitie student leaders ma bende koro already nyamin way about victimization. And I want to plead gi University mar Kenyatta ne gi suspend nyathi miluongo ni Steve Oduor ma en student leader ma Kenyatta University on ground Loch Wietek on grounds ni nyocho question this 47 the 7 weeks strike. Ne en gi right mar question as a leader mar students. Kaka koro leaders mag university staff ose agree gi government mondo gidoge tich, gibende koro gi consult mondo gi release nyathino to gi nyithindo mamoko bende manobedo victimized in other universities. Ang'eyo nitie manobedo victimized kata Kebabi University nitie nyathi ma is going through disciplinary sama wuoyeni. Koro gi suspend those disciplinary issues mondo mi ji te odogi wabed gi tranquility, ji obed gi peace mondo students odhi mbele gi somo. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo weche motenre kod ng'anyo no tengi nyaka rom gajwang' ni mara nyawadwa Joyce Oduor biro bedo kod achala mano mar somo ahinya weche motenre kod ng'anyo gi mamoko